Kawere gi mago matimore Homa Bay en riwruok ma jochung weche Editors Guild koro dwaro mondo piny owacho chiw arita motegno ne ute fwambo ma pacho ka ahinya to ne kambi maduong' mar All Media Services e oboke ne ute fwambo. Jakom mar Editors Guild Zubeida Kananu wacho ni ok gimor kod weche mosebedo ka luorore mbui e monjo jofwambo kod ute fwambo. Gino mowacho ni keto ngima jofwambo kama ng'aw ahinya e kinde ni mag ng'anyo. Kaka Simfros Okinda lero mag gin weche mosir kod riwruok mag ute fwambo madwaro mondo piny owacho tim nonro matut kendo yud kum joma biro yud gi ketho mar sando ngima jofwambo. Jofwambo ma pacho ka osebedo ka yudore kuonde madiny e kinde ng'anyo ma hiny bagi e pacho ka. Machiegni ni en monj mar jafwambo mar kambi mar Media Max Catherine Wanjiri mano timre boma ma Nakuru kod meko makayiem mar jafwambo ma Tene Gaidho Macharia e kin mamoko. En gima koro miyo riwruoge mopogore motenore kod jofwambo golo duondgi mar kwede okang' mamalo wach mar sando kendo buogo ngima jofwambo e seche ma gin e tich. Riwruok mar jochung weche Editors Guild wacho ni gin gi luoro ni gima jofwambo ni kama ng'aw ahinya e kindegi mag ng'anyo ka gikwayo sirikal mondo chiw arita ne jofwambo kod ute fwambo ahinya od fwambo mar All Media Services. Jakom mar Editors Guild Zubeida Kananu lero ni ok gimor kod weche mosebedo ka ikwere mbui kod joma pok oyangi machano monjo moko kuom ute fwambo kama oting'o od fwambo maduong' mar All Media Services. Obila osiem kuom bedo e lai manyime mar sando ngima oganda kata obedo ni katiba ochiwo negi ting' mar rito ngima oganda go. Catherine Wanjiri manochiel kod magine ng'anyo mar tich ariyo jumani e boma ma Nakuru ose obila mowacho ni nogete e kinde ng'anyo go. I remember one of the police officers coming and telling me, and I will quote, nimekuona na nimekumark. So I don't know whether it's because of that previous week. Nobody would convince me I was not a target, because it is not the first time I had been targeted, and I had been hit by a canister, a tear gas canister, but I did not report. I did not even escalate that thing. I showed my colleagues I don't know, even the sky is still there. E katiba penchike karemar pradegang'wen ariyo lero ni sirikal ok onego donjre gi ng'ata matimo tich mar choko weche manyien, loso kata kuoro weche manyien kotiyo kod yo moro amora kata kumo ng'ato ang'ata e wi golo pache. Weche go sir kod riwruok mar weg ute fwambo ma okwedo monj kod buogo ngima jofwambo e kinde ma gin e tich. Media Owners Association olero ni ng'ata ang'ata ma ok mor kod kaka jofwambo tiyo tijgi nyalo manyo konyruok owuok e duol marango tije jofwambo mano Media Council of Kenya. Riwruok ni koro dwaro mondo sirikal onon matut monj mag jofwambo kendo ka okang' mar chik ne joma oyud gi ketho. Bende gidwaro mondo sirikal one ni jofwambo duto mamenyo ng'anyo mag Gen Z kod chenro mamoko oyudo arita makare. Riwruok ni bende dwaro mondo mi sirikal orit chike duto machiwo thuolo mar wuoyo kod thuolo mar fwambo. Ka bende gidwaro mondo sirikal odonjre winjruok kod riwruogni mar mondo mi gilos lwasi makare maonge luoro moro amora mondo jofwambo otie yo makare. Magi timre kinde ma bad migawo mochung'ne weche tudruok CAK medo rido tol ne ute fwambo e wi kaka onego bed ni gitiyo tijegi. E oboke ne ute fwambo, CAK alwora ne ute fwambo mondo ne ni girito chike e kinde lando weche manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV.